Owere kod mago mag jotend dinde nyaka Ramogi wadonje kaunti ni ma Nairobi kama gavana ma Nairobi Johnson Sakaja omedo golo singo mage ne jodak ma Nairobi kod jotije mag kaunti no e odiechienge mokwongo mar tich. Sakaja ne owacho ni jotije mag kaunti ni biro bedo kod alwora maber mag tich, weche mag tuke ibiro jiw ka tije bende ibiro mana mi jogo mani kod lony. Edwino Koth lero moko kuom singo go kod kama moko machal kod weyo kata apiko duto mano maki bende yudo thuolo kaka achiel kuom yo mar miyogi fung'ruok. Kane oromo kod jotije mag kaunti ma Nairobi e odiechienge mokwongo City Hall, Sakaja ne ogolo singo modhuro kaka bero ne jotijego alwora margi mar tich, chulo osara e wang' sa. E kind singo mamoko mane omoro jotije manomondo winjo wach koa kuom jatend kaunti manyien no. Kuna deni ya NHIF, NSSF, kuna deni ya Sako, kuna madeni ya Lap Fund, Lap Trust. That diversion is criminal because that is money you have worked for. We will endeavor and make sure you are paid every month in gross on the 30th. Sakaja bende ne osingo na jotije ni biro med gi lemo kaluwore kod tiegruok meggi, kendo onge jok ma ibiro ndiki ma okel gi josiasa ka gionge kod tiegruok madwarore. Hatutapatia watu kazi ambayo sio kazi yao. We will professionalize this city hall and the county government. Hata kama mtu ni mtu wangu aingie ile line yake. Hawezi kama mtu anakuja hata anakuwa juu yako na wewe ndio umesomea hiyo maneno yote na wewe ndio uko na experience. I will not do that. In fact, I've told people, watu saizi unajua wanatafuta wao nataka kuwa chief officer CC. Told them these positions are not political rewards, they are assignments and tasks. If you don't fit the bill, hapana. E chik mare mokwongo mani geno ni nyalo mulo jopiny. So I want to say all of those impounded bikes to be released immediately back to their owners. If we have taken them to court, we need to withdraw. Kama unajua ni kitu ndogo, hiyo kitu hiyo bike ukiweka weekend mzima ama wiki moja, where do you expect that person to earn a living from? So we will penalize those who go against the law, but let us not. Unajua unaweza piga uwe. Huo mtu ana mali pengine, but we are starting from a fresh slate. Kata kamano, jo apiko mabende ne osingnegi ni biro wenegi kama gikawo kendo giloro e jowuoth e okang' mokwongo mar duoko gi ayanga e chuny boma. Ne ok oyudo ler moro amora e wi we apiko meggi manomaki. Ok waneno ko owegi koro be pod wawuoro ni to ka en jatelo to golo oda, ang'o momiyo jok matindo ma pod fuato bang'e go ma wacho ni ok ginyal timo nang'o ni gimbe pok giyudo oda, to oda nosewuok. Koro wakia ni en sirikal machal nade mar kaunti ma ja kaunti kosewuoyo, to ang'o momiyo pok gimiyo pikipiki nyaka sani. But jowa mosedhi kucha nyisowa ni onge oda mora mora ma giseyudo mondo mi gikaw pikipiki ni. Ma kata sani biro chuno wa ni mondo wadhi town wawinj ni tang'o matimore, ang'o momiyo ok nyal pikipiki ni ok nyal wuok, kose ne Sakaja owacho mana kisiasa. Kuonde mane geno ni apiko mane omaki dhi chak we thuolo ne oling', kendo jotend kaunti ne oramo ni pok giyudo chik makamana yanga. Geno koro en mana ni Sakaja biro keto e tim singo makelo geno ne jo apiko mane oma mwandugi, makoro yutogi oserochore nyaka ne magi apiko kaluwore kod ketho mopogore opogore. Edwino Koth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi